Machiegni koromogi pau tuke ni jaloch eng'we mag mita 800 piny mangima Lillian Odira odhiala ka tije mar obila mar jela tok weyo rekod eng'we mag Tokyo kendo miyo Kenya goldi eng'wego mane obagi dwe mokalo. Odira ma en jahigni 26 oidho ngas kowuok e rang'iny mar constable nyaka rang'iny mar sergeant. E nyasi mane obagi log tich mar obila mar jela kendo taile gi Commissioner General Patrick Aranda en nyasi makare ne jong'wech ma pod tindo kata ranyisi makare ne jong'wech ma pod tindo ni duto nyalore. Odira noloyo midila mar mula e piny mar Japan kendo weyo rekod mar ng'weye mita 800 mane osebedo kuom higni 42. Tok yudo mich makamano, Odira osingo madhi nyime gi tugo makare ka ogeto timo maber e ng'we mag Commonwealth ma ibiro bagi e boma ma Glasgow, piny mar Scotland higa manyien. So great, going fighting for your country and your department and then getting the rewards. I think I feel so happy, and yeah, I'm so grateful. I think this is my motivation because I'll have now to work more harder for greater things. So this is just but the start of my journey, and I'm aiming to do more better. For the sportsmen and women who represented our nation in Tokyo, welcome back home. When you left for Tokyo, you carried the hopes of this service and the flag of our nation, Kenya. Today, you return not just as officers, but as global icons. You have walked the same tracks as the world's best, and you have proven beyond any doubt that you belong up there amongst the best. Gol ma jatugo Josephat Lopaga e dakika mar 3 nokonyo klab mar Kakamega Homeboys loyo klab mar Sofapaka gol 1-0 e tuke adhula lig maduong' pachoka. Jono Mondi ameicheza ndefu kule, amepata Josephat Lopaga.